Nyarangane counties o makaluo kuonde ma gisebedo kata ka girango ni dier pok mar omenda chopo ne jogo madware ahinya kalore activities ma gitimo kata chenro magi mopogore opogore ko nyaka sano osebed ka itime nade. Erokamano. Performance based budget tiende ni ing'iyo migawo mane nitie budget modhi ni maber imedo omenda ma ok tim maber igolo omenda kacha ikete ikete madhi maber. Budget masani ma sirikal ma piny owacho sani iluongo ni program based budget. Manyiso ni gikawo gin activity gikawo budget gi to gikete programs mopogore opogore gi cost those programs giwacho ni mae kaka budget onego tim nade onego bedi to performance manyiso ni gise review iwinjo koro iseng'iyo isetimo ne review manyiso ni kata mano wandi kinyalo keto ni ohala ni en ohanda mar rech to adhi gero cage gi $300,000 to ang'iyo ni maybe rech ni anyala harvest after 6 months tiyudo ka ni iketa $300,000 to gima ne nyalo yudo kacha kare nitie factors mang'eny manok ing'iyo ma kata cage ni no ok odhi otimre nade ok odhi odhi ni maber koro inyalo amua ni na timo ohand gero fish pond gero keto cage to nyanya moro be nakete tie nam kanyo koro mar nyanya ni to nodhi na maber molo mar rachne koro performance mondo mi simplify mondo mi ng'ato understand nikech naketo pesa migawo ni to ok otimo maber oninga koro akawo pesa ni akete nyanya mang'eny nikech nyanya mano timo nade otimo mane gima itimo ni review ema miyo iyudo kaka nitie ga budget gi outlook paper en ong'iyo ni macha notimo nang'o to gi masani chal nade to ere migawo mwanyalo keto koro performance is just to find out en mana ng'iyo ni